Um, Erokamano. Gidaktari, wacho ni gidaktari wane another forum, mar Pan-African Forum moro wacho ni wadwa jiwore mine madongo gi mine matindo. Nikech kanyo bende wasirore, and gima wacho kaka wanyalo timo magi en ni ka wadwa mondo wamed mondo mine obed ni nyalo bet kuonde mopogore opogore kaka jopiny bende nowacho, siro mine ma iluongo ni mentorship program nyaka bedie. E mentorship program kaka ng'ato mako lwet ng'ato tibo yudo kata kiwuok e telo tiyudo jok manitiego bende bet kuonde ma intierego. Bende wabed jok ma bende ka wawuotho gi jok moko mopogore opogore, wawuotho gi ji mondo gitiegre mondo ging'e kaka pap chal and kuonde minyalo wuothe gi jok manyalo siri. An adwa wacho ni an kuma antiere nikech an be nosira gi jok mopogore opogore, and e siasa kae asiwuotho gi mine mang'eny. Moko kun masi wuothe, moko poko donjo od bura mopogore, to moko bende tiere od bura to konyowa e gik mwatimo e piny nyaka sani. Koro kaka ji owacho, telo mar miyo ber, and ka gintiere kuonde mopogore opogore, bendo miyo ranyis ni miyo nyalo timo gik mopogore opogore. Koro kata kwarango gik ma waneno koni, wan kaka jok mantiere kuonde gi, nego bed ni wantiere gi mbaka. Dho ngere wacho ni storytelling. Wabed gi mbaka, ma mbaka gi kod sigana ma miyo ji ng'eyo ni mine osetimo gik moko mopogore opogore, to bende gintiere, to nyaka rawera ma miyo bende nitie kuonde ma gitimo. Ka wajiwre kamano, to bo yudo ni mentorship mwatimo kuonde mwantiere, bo miyo wabet mang'eny kuonde mopogore opogore. Nikech ka thuolo wuok ting'eyo ni ng'ato to nyalo donjo kachacha. Ka thuolo wuok ting'eyo ni ng'ato nyalo donjo kachacha. To e gik mosetim gi sirkal, momiyo wawacho ni koro waneno ka jok moko medo timo gik moko majiwre, ineno ka giyudo thuolo to gimakore. Jok moyudo thuolo to makore bo timo gik mang'eny mopogore mamiyo kendo jok moko koro ok bibet ni en ang'enge. To mogik tawacho ni ya, ang'o miyo chuo emiwacho ni chuo ok gin jo wasigu, to mine to ema jo wasigu. To koro ka chuo ok gin jok wasik mon, ang'o miyo chuo to pej ga ni ang'o miyo gigo kura ni mon. Ka iyudo ka nikech chuo bende wacho ni mar mon ber, telo mar mon ber, telo ma men konyo. Koro wan bende wapenje chuo ni ya, ka ing'eyo gima ber, to ang'o midhi ni gima rach. Ok igo kura ni ng'ama ber ming'eyo ni bokelo ni dongruok. Erokamano. Mr. in e balot, ichopo kanyo kar go ombulu, iromo gi Dina, iromo gi Daktari Agnes Salome, iluto ombulu ne joma mine kama gintiere. Okana joma mine, iluto ombulu ne jok Kenya mochopo kacha mantiere.